ichako gi sneak in the budget kaka deficit. Seche ma osesom budget nyaka giwe jopiny interrogate what's in the budget mondo efficiency obedi. Piny ka oting'o jomariek kik gichagi ma engineer Azaro Kanyambok makare bangi jomaguje Kanyada East wijo kanyo temo donjo kar kanyo gimed gi paro maida medo kusmane minya chako godo mane wuok kuom CPA Evans Outu. Engineer, it's not good to sneak in anything in the budget, and I don't think that is the intention. But in case ni mano nyalo timore, to japiny nigi ratiro mar the lodger a complaint mondo made that item obedo sneaked into the budget to be removed. We mawacho ni pesa onge, no, of course we have talked about liquidity. The issue is liquidity. Pesa onge, of course. Now nitiere gini budget ma Kenya ma 2025 ni okawo the approach of precaution. Kaki winjo nyako mo comment ni there were demos last year. Demos go more inform this precautionary approach. The precautionary approach ni emomiyo inanoka that budget kingie mos okonyis kamora mora ni gidwa intend mondo gimed bei, gimed tax, gimed osuru kamora mora. Instead gi propose mondo gi seal loopholes, mondo gi lock chike, mondo gi chiw incentives to private investment and capital markets and employers in terms of tax reliefs, and retirees in terms of exempting tax from gimilungo ni gratuity payment. A chik emana adwa mede gimoro ni mondo me jopiny owinj maler. Achiel kuom gima sirkal owinjo bed ni loko e income tax en chik maluwore gi gimiluongo ni refund. Chik moro nitiere refund claim ka ni mondo claim a refund nyaka lodge a refund within a specified period of time. Chik no is discriminatory. It is not fair. Nikech ka in gi gop sirkal mar osuru kata ni bedo go 20 years ago, tingeni nyaka sani pesa no nyaka ichule sirkal pod en nagowi. Tang'o momiyo ka japiny to sirkal nigi pesa ne sani, ang'o momiyo imiye chik ni nyako dhi penj mna wach pesa neno kata within 2 years to pesa to mari. Aparo ni mano gimosekelo ga debate kendo an asegolo ga pacha e wachno ni chik machalo kama to is not fair. Kaka sirkal nigi opportunity mar manyo pesa gi mane gi hol mane japiny nego, mane taxpayer mora mora nego kata for the last 20 years e kaka japiny winjo bedgo gi ratiro ma ka sirkal nigi pesa ne to winjo bed ni oyudo pesa neno kata manye within 2 years kata manye within 5 years kata manye later on chieng' ma ohero. Mana achiel kuom gima an chunya ne gombo ni mondo ong'e kabisa. Chik mar ariyo ma aneno ka kelo issues in terms of income tax and issues mane target gimiluongo ni e-teams and teams, especially ne jok matindo, ne jo ohala matindo. Jo ohala matindo kaka man Kikomba ni dwaro ni nyaka chiw receipt mobedo generated electronically. Tiyudo ka samoro in namiyo masime ma in wen mulika mwizi. Gima ing'eyo en ni inyalo manyo mtumba tidhi keti e open market mondo iusi mondo iyud go nweng'o ni. Tiyudo ka koro chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato mondo ochiw receipt. Aparo ni chik no ne ok en fair ahinya ne jo ohala matindo kendo ne ber kabisa mondo ogol chike makamago. Chik moko ma winjo bed ni itimo en ni osuru machiwo threshold mapiny mar chiwo income tax. Masani iwacho ni ng'at mayudo pesa from 0 to 24,000 ni mano ok bed tax nikech the relief is 24,000. Relief no an kana anyalo jiwo sirkal to ne winjo gijiwe malo to gikete 30,000. Giket ni ng'ata mayudo msara
ma between 0 and 30,000 ok owinjo bed ni ichiwo ok owinjo bed ni chulo tax. Mano kendo de ochiwo relief especially to the jok mane kama iluongo ni the lowest of the pyramid. To mage jok ma owinjo bed ni sirkal konyo mogik. Gine jo bodaboda, gine mama mboga, gine jo ohala matindo ma the bottom up economic model wa targeting. Okay? Koro an mago e chik adek mana aparo ni kane ber kata ka jopiny oyudo thuolo to gidhi giwachi through sama koro chieng public participation mondo sirkal otim. En to do with tax refund mondo ogol period ma wacho ni japiny owinjo bed ni kwayo relief no within a specified period. Ma ko kamano to pesa no ofufet. That should be streamlined gi government policy marni ka japiny nigi pesa sirkal to sirkal nyalo kwayo pesa no dating back to undefined period. Mane kaka japiny bende owinjo bed ni time. The second one and to do with teams and e-teams. Jo ohala matindo tindo ok owinjo bed ni keto negi chike mag chiwo gigo nikech one, they don't have those means. Ji mang'eny kuom gi onge kata simbego, gin jok mane open market. Aparo ni mago gik ma jo thurwa nyalo timo. Erokamano ahinya. Mano ka